bang' yiero. Koro oganda oti gi wigi. Oganda obed mos ka ging'eyo ang'eya gichama chama makech ni machane siasa machane oserumo ni serogi. Koro gimoro ma nonyisigi ok ne nyal timore bang' ndalo 100 nikech mokwongo okwongo bedo gi kes e court maduong' kuom yiero no. Okwongo ywayowa bang' ndalo moko 60. Kasto bang' mano koro kochako yiero jotend migepe, kochako yiero PSS permanent secretaries. Bang' dweche 6 ka koro waneno kochako tiende ni kata mana keto sirikal ni koro chako tiyo rais poko kore kochakore bang' dweche 6. To en wuone manosingo gi dhoge osebedo e sirikal nyaka nobed higni 25 kata 27 kano chako siasa kendo nobed e sirikal kaka assistant minister. Koro ong'eyo kaka sirikal ichano. Mano gima ong'eyo. Omiyo kano chiwo promises ne jogo ombulu to ging'eyo ang'eya ni mano ne ndalo siasa. Mano ne ndalo siasa.